Ramogi kaka winjo e gwenge wa wadhi nyime. Tend kaunti ma Migori dhi nyime kod chiwo kodhi mag bel kaachiel kod kal ne jopur maromo 18,000 e kaunti ma Migori mangima. Tend Migori wacho ni gichiwo kothego nikech gin mago matimo maber kata e kinde manitiere lokruok chal kor lwasi ma bende osehinyo sekta mar pur. Jafwambo marwa George Juma nigi ler. Lokruok ma kor lwasi osekelo kendo pod medo kelo midhiero mathoth e kaunti ma Migori, piny Kenya kaachiel kod piny mangima. Sekta mar pur en achiel kuom mago moseyudo hinyruok maduong' kaluwore kod oro kaachiel kod koth mapek ma bende biro nikech lokruok mag kor lwasi. Kothe mathoth kaka oduma ma yande osebedo ka ipidho e gwenge mathoth e kaunti ma Migori sani keyo margi koro odok piny nikech lokruok mar kor lwasi gino ma omiyo tend kaunti ma Migori koro okawo okang' mar jiwo pur mar kothe manyalo timo maber kata ka koth koro tin. Koth tin karwa ka to bando thuro tho ka keko ng'ok ogolo wino to ng'ok gino timo nade otho to kasto inyalo nwang'o matin mowuok matin odher moro achiel idino. Bel kod kal gin moko kuom koth matend kaunti ma Migori sani siro pur margi mondo koro oganda obed kod chiemo ma oromo nikech gin koth manyalo timo maber kata ka koth tin. Kal orumo kuomwa, okonyowa kuom joma dongo. Chon kal emne ji luongore go kong'o, to ti oonge kuomwa. Dwaro kodhi manyalo dongo kata koth ok ochwe e muda malach ahinya. Emomiyo nwakelo kodhi mar belni gi kodhi mar kal manyasani mondo mi kata wa experience rainfall machuok kata koth machuok ei Nyatike to kodhi gi oyud kaka dongo. Pidho bel gi kal odhi konyowa nikech thurwa ka bel be ti nolal, bel onge. Wapidho kodhi moko mareja reja mamoko to koro ok nyal chiek kuom bel. To kal to nolal kabisa, kata idhi e chiro ok inyal yudo koth kal. Apisa maduong' e migawo mar alwora, midhieche ma apoya kaachiel kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori Dalmas Odero moriko ne wuoyo e gwenge ma Kaler e sub kaunti ma Nyatike e kinde mane ochiwo kothe mag bel kaachiel kod kal. Ne wane gigeto chiwo kothe mag kal kaachiel kod bel e kaunti ma Migori mangima. Bel mwamiyo jopur kata kal mwamiyo jopur kawuono gin gibiro dongo muda machuok ahinya kendo gin kodhi manyasani bang' dweche matin to jopur mokawo bel kata kal odiochieng' ma kawuono biro yudo keyo maduong' ahinya. Kaendi wasebedo gi pogruok mag weche mag climate change and Nyatike ka wasebedo bende gi harsh weather condition. Aduoko erokamano ne Mbogo gimotimonwa e Kenya wa ka. Koth kal olal, ti wamadho nyuka bel mok madhrenwa joma dongo. Miyo wagone erokamano ahinya, wagone Ochilo erokamano. Odero wach ni nonro oseyango ni kothegi masani kod timo maber kata ka koth tin ka bende kod jiwo jopur mondo koro opidh kothegi. Ing'iyo Nyatike kaendi kech ng'enye. Koro jogo mopidho bel gi jogo mopidho kal gibiro bedo ka weche mag kech gi gigwe oko. Nikech oduma ok dhi maber e thurwa ka. To oduma bende joma tinde puro bende tin to kipure be seche moko onyalo tho. Emomiyo ne wakelo kothe machal kama. Tend kaunti ma Migori wacho ni bende koro gidhi nyime kod puonjo jopur kod oganda mamoko e yore mar medo nweng'o margi e kindeni mantie lokruok mag kor lwasi. George Juma, Ramogi TV, Migori.